Kaporo ntiere weche mag duoko ma KCPE ni thoth skunde mag piny owacho mayudore e kaunti ma Homa Bay bende higani orienye penj mag klas 8 mano KCPE mane ogol duoko gi ayanga odiochieng' manyoro gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Mor kod ilo ne okwako thoth skundego ka jonyuol ne oriwore gi jopuonjre kaachiel gi jopuonje singo duoko maber mane giyudo. Ali Abich nigi mathoth. Ma opogore gi skunde mag ji giwegi e kaunti ma Homa Bay mane ogolo duoko maber e piny mar klas 8 higani. Mag piny owacho e kaunti ni bende mor kod ilo pod okwako bang' jopuonjre gi rieny e penjgo. Skund praimar ma Gendia kar chund bura ma Karachuonyo en achiel kuom skunde mag piny owacho e kaunti ni ma onyiso duoko maber e penj mar klas 8 ma higani ka japuonjre Rockcliffe Odhiambo ne otelo e skundno gi maks 405. Scored 405 marks, and the main thanks I want to take the thanks to God and my teachers who have been working very hard through the year to make sure that all the students in our school have been successful. And although I didn't expect to get 405, but all in all, God has helped us, and all thanks we give to God. We thank God for the result He has given unto us. We also thank our teachers, our parents who have been with us through the year. For those people who did not perform well, I want to tell them that they can still do well in the next level of education. Jonyuol skundno ne oriwore kod jopuonj kaachiel kod jopuonjre ka gisungo duoko maber mane skundno ogolo e penj mar klas 8 ma higani. Amor gi duoko mane wuoda oyudo. Nang'eno dhudo mang'eny molo kanyo, to all the same moyudo no e mare. Osebedo nyathi maber nyaka nochak skul ka. Arwake e skundni the year 2015 e pre-unit nyaka sani, to nyaka narwake osebedo kotimo maber nyaka koro sani. Maduoko mane oyudo no ne an gadieri kode. Wan gi nyithindo 108 mano yombo noyudo 405. Rockcliffe Odhiambo Ambaka kana wayudo mean score mar 321.24 up from 301.03 last year. Mano na en an improvement. Nyicha wang'eyo ni nyithindwa gi to dhi timo maber nikech nyicha waneno kaka gitiyo, na waneno evaluations mana watimo kaka na gidhi maber. Omiyo nyaka duok erokamano ne jonyuol ma skul Gendia ka, ne nyithindo manotimo penjgo, stakeholders, the Teacher Service Commission mose maintain wa good staffing. Duoko maber e penjgo bende nowuok e skund praimar ma Egu e kar chund bura ma Ngwe kama noyombo gi maks 403 ka Yambo Otieno mane oyudo maks 402. Moko kuom jotelo mowuok e kaunti ma Homa Bay opako mokalo skunde mag piny owacho manitie e kaunti ni kuom rieny e penj mar klas 8 ma higani. Somo en gima duong'. To sama goyo erokamano no, da wacho ni skul ma Ruby primary kendo Siala mane Wagwe to kendo Gendia primary school gitimo maber saidi. Agoyo erokamano ahinya ne jopuonj kuom tiyo matek. Agoyo erokamano ne nyithindo motimo maber gi kendo amiyo gi pongezi, gitiyo maber. To wiya ok nyal wil gi jonyuol mag nyithindo. Gin bende ne giketo kata gichiwo thuolo maber momiyo nyithindo gi osomo motimo maber machalo ma. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. E kaunti ma Siaya mor gi ilo nokwako gwenge mopogore opogore. Kaunti